shit. Jotelo mawuok e gweng' mag Nyandwat ma Pokot okwayo piny owacho mondo olok chenro mage kedo kod kweth jokuoge mag jamni e gwengego. Kwayo ma kama obiro tok mowuok kuom apisas mag NPR ne negi kod jokuogego ndalo 2 mokadho e kinde mane gitemo patrol e gwenge mag skund praimar Nyangalem e Nyandwat mar Pokot. Jotelo mane olose iko mar Pastor Mary Moroto ma en jaod bura ma jaod bura ma Kape Nguria Samuel Moroto ne oyango ni kuo mar jamni osethiro chwalo chenro mag piny owacho e gwengego. Majirani wetu si wabaya. Nafikiri wajambazi wachache wamechukua nafasi. Kwa hivyo sisi kama viongozi wote tushukuru kabisa wale wa jangili wachache. Tafadhali kwa niaba ya wamama wote wa West Pokot, mimi naomba amani iwe hapa West Pokot. Tafadhali mimi nikiwasihi, the first prerequisite of economic growth is peace. There is no country in the whole world that developed kama hiyo nchi haina peace, haina umoja. Mimi nawaomba kwa heshima, tukae kama madugu, tujiheshimu sisi kama Pokot, kama Turkana, kama Marakwet, kama Samburu, tuheshimu value of life. Kama mtu anaweza wao kwa sababu ya ng'ombe 10 ama 20, value ya life ya mtu haiko kwa chini hapo vile tunasema.